Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Ng'at Nyasaye, aduoko ne Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo masani mondo mi wawinj wachne kendo wachokre korka wachne maber makelo ngima. Aduokoni erokamano kendo kuom riti juma mangima nyaka wanenre juma mokalo kendo wachak wanenre kawuono. Ang'eyo ni Nyasaye maber. Nitie gima oseiko mosechano kawuononi mang'eyo ni odhi miyowa. Miyo kama intie, kama inena, bed mana mos, chik mana iti mondo wawinj gima Nyasaye nigo kodwa. Nyinga en Pastor Sam Boy, aja Sembo Kanyikela Rangenya School, Ndhiwa Sub County. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Njiru, Kangundo Road. Oganda mantie machiegni gi Njiru kata mantie along Kangundo Road inyalo biro Jumapil ka Jumapil wachokre wawinj wach Nyasaye chakre saa adek nyaka saa auchiel gi nus. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Ka intie Njiru, nitie petrol station miluongo ni Ola, Ola Energy. Tok Ola kanyo ema wantie, mana mita manok tu tichopo e kanisa. Namba bende abiro chiwo minyalo goyo tinyalo omigo kama intie. To nikech Nyasaye ober seche duto kendo ober ndalo duto, kendo otimo ne ng'ato ka ng'ato maber, mana kaka luwore kod yie mar ng'ato. Ang'e ni kibiro mondo mi irom gi Nyasaye, to kaluwore gi yie ma in go, Nyasaye biro timoni mana kaka idwaro. Adwaro ni mondo wakul wiwa piny mondo mi walam Nyasaye kwadhi chako wachne. Walamo. Nyasach kwe waduokoni erokamano. I Nyasaye ma nyaka nene. I Nyasaye mane nitie, Nyasaye mantie kendo Nyasaye ma pod biro bede. Onge matek manyalo tami Nyasach kwe. I Nyasaye ma jahera, intie kod hera mogundho, ihero jogeni kendo iritogi tieng' ka tieng'. Iparogi ndalo duto, igwedhogi kendo iywayo nyaka pi wang'gi. Mi aduokoni erokamano seche machalo kamagi, nikech in Nyasach nyiseche. I Nyasaye manyalo gik moko duto. Seche machalo kamagi alamo mondo ikonyie janeno mara. Nyasaye kamoro amora ma entie, ang'e ni entie kod dwaro. E chunye ma iye kuodhone wach moro monego oyud kuomi. To ang'eyo ni Jehova iber manyaka chieng'. Ibiro paro ng'ati, ibiro pare Nyasach kwe gimoro amora modwaro. Ibiro dwoke kendo ibiro timone maber. Aduokoni erokamano. Nyingi mondo omi duong' e nying Yesu Kristo. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adhi wuoyo e wach ma aketo wiye duong' mar Nyasaye olor kuom joge. Duong' mar Nyasaye olor kuom joge. Mano e thuon wach madhi wuoye. To adhi somo buk mar Isaya 51 matindo ochiko kanyo anyalo somo nyaka 17 kata 16 kanyo. Adhi somo Muma wacho kama, A malo, a malo. Jiw badi motegno. A Ruoth Nyasaye, jiwri kaka nijiwori chon e ndalo mokadho. Donge in ema nichwowo ondieg nam miluongo ni Rahab mi ing'ado matindo tindo? Donge in ema ne iduono pi ataro mi iloko kuonde matut mag nam obedo yo mondo joma owar okadhie? Kamano joma Ruoth Nyasaye osewaro noduog dala. Ginidonj Sayun ka gikok gi mor kendo ka mor mosiko opong'o chunygi. Chutho giniwuothi ka gimor kendo ka giil, to kuyo gi parruok nolal nono. An awuon ema ahoyou, kuom mano ere gima omiyo uluoro dhano adhana matho kendo maonge ndhathe ka lumni? Ere gimomiyo wiu osewil gi Ruoth Nyasaye ma jachwechu mane oyaro polo kendo ochweyo piny? Ere gima omiyo kibadhi, kibaji osiko ka goyou ndalo duto? Koso ang'o momiyo uluoro mirimb ng'ato masandou kadwaro tiekou? Uparo ni mirimb ng'ato masandouno to gima nade? Misumba ma tich turo waso 15 An an e Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mamiyo nam gingore mi apaka wuo. Nyinga en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. 16 wacho kama, aseketo wechena e dhou mi apandou e tipo mar lwetena, lweta, ka ayaro polo kendo ka aketo mise mar piny. Bende kawachonu un jo-Sayun ni un e joga. 17 kendo mogik wacho kama, Aa malo, aa malo, in dala Jerusalem. Mano wach Nyasaye mwawuoye seche machalo kamagi. Muma wuoyo kuom nyithind Israel. To Nyasaye nofwenyore negi kaluwore kod jatichne Isaya ma janabi. To Muma wacho ni Nyasaye nokono nyithind Israel ni a malo. Matindo ochiko wacho ni a malo. Jiw badi motegno. Matiende ni nitie nyong'ruok moro mane osedonjo nyithind Israel. Nitie bolruok moro ma nodonjo e kit ngimagi. Ne ginyuongore. Chunygi ma iye nool ma gibedo piny. Ne gionge kod teko, tekogi norumo. Paro bende giseparo ma koro wigi ne ok ti. Nikech weche mang'eny mane oluorogi kendo mane omakogi. Muma wuoyo ka konegi ka chakonegi ni a malo kendo jiwri motegno. Ni kare nitie samoro ma ng'ato nyalo bedo piny to weche mag pinyni nyalo make maluore maume madiye piny. Weche mag pinyni nyalo thung'o ng'ato. Weche mag pinyni nyalo mayo ng'ato pache. Weche mag pinyni nyalo wilo pach ng'ato. Weche mag pinyni nyalo mayo ng'ato muya. Weche mag pinyni nyalo miyo ng'ato obed maonge kod teko. Weche mag pinyni nyalo kelo olo e kit ngima dhano. To kawuono Nyasaye wacho ni a malo kama intie pinyno, a malo. Nyasaye koni jiwri kendo ibed motegno. Ijiwri kendo ibed motegno. Nikech okoni maber ni en Nyasaye mano baro nyaka nam ma jogene mowar owuotho kakalo. Owacho ni an Nyasaye. An Nyasaye. Mano duono pi ataro. Oloke kuonde matut mag nam obedo yo mondo joma owar okadhie. Ka in ng'at moseneno nam, ka in ng'at moseneno aoche madongo, kuonde ma ng'ato ok nyal dhiye, kata samoro goyo abal en lweny, ok inyal goyo abal. Muma wacho niya, Nyasaye noyawo nyaka pi ataro, Nyasaye nobaro nyaka nam ma jogo ne owuothe. Teko ma dhano ok nyal nyalo. Kata joma nigi mahu mager mawacho ni gin ginyalo, gin gi teko, ginyaka gi yedhe kod yiende ma ginyalo tiyogo ma pi bare otamogi baro. Nyithi Israel kane gia Misri mondo mi ng'e Nyasaye kare ne duong', Nyasaye nobaro nam makwar ma jogo ne owuotho kaka joma lo wuotho e lo motwo. To jo-Israel, jo jo-Misri mane paro gintie kod teko, mane nitie nyaka juok mane piem nyaka gi Nyasaye, notho e nam te. Dak ne juokigo okonyogi. Nikech ne nitie Nyasaye manyalo mohingo nyaka juoke mag piny. Nyasaye mantie kod teko mohingo nyaka joteko mag piny. Nyaka joge Farao kaachiel kod gechegi mag ambuoche, nyaka gik moko duto te mag lweny mane giting'o notho e nam. Dak nokonyogi. Miyo Nyasaye ne manyalo konyo, teko mar dhano to rem ok nyal konyo ng'ato. Gik ma dhano makre kod moting'nego ok nyal konyogi. Kuonde ma ji ringe ka gi kacha ok nyal konyogi. Gimoro ma dhano nyalo paro ni an godo kendo an maber ok nyal konyogi. To mak mana ng'ato achiel kende ema nyalo konyo piny, ema Nyasaye mane ochweyo polo kaachiel kod piny. Dhano onge kod rieko moro, dhano onge kod teko moro, dhano onge kod paro moro monyalo timo gimoro kende owuon ka Nyasaye onge. Obiro lal. Kendo gikone nitie. Nyasaye oseketo nyaka giko mar piny. Kaka noketo chakruok mar piny, e kaka oketo giko be mar piny. Kaka nochweyi, e kaka gikone bende biro bedo. To Nyasaye manyalo miyi teko, Nyasaye manyalo miyi gimoro amora, minyalo timo gimoro amora midwaro e piny ka. Mag piny duto te to rem. Nikech Muma wacho Nyasaye omiyo mana higni 70, to komedo mana kuom ng'wonone to higni 80. Ma kata jok makalo 80 go en ng'wono mar Nyasaye. Ng'wono mar Nyasaye ema omiyo gikalo 80. To hignigo kikwanogi to gitin e piny ka. Dhano nyalo paro ni en gi higni mang'eny e piny. Onge higni ma en go mang'eny e piny ka. Tibiro lal. Ma ka ndalo osechopo tidhi. Donge waneno ka gidhi nyaka joma nigi pesa. Donge waneno ka gidhi nyaka joma jotelo. Donge waneno ka gidhi nyaka jok mane paro ni piny en margi. Donge gidhi. Iseneno modong' kata achiel. Nyaka waparo ni ginyalo yueyo ji ka ywech to gikalo e yo gitimo gima gidwaro. Be uneno ka gidhi? Giweyo pesa e bengi, giweyo giweyo telo mane gin gi ofise madongo dongo, gidhi nikech ang'o? Nikech gionge kod teko moro amora, gionge kod nyalo moro amora. Nyasaye nyalo timo gimoro amora mohero e kit ngima dhano, onyalo timo gimoro amora gi dhano gima en mohero, modwaro mondo otim gi dhano. Miyo Muma wacho kama, ni kamano joma nyur Nyasaye osewaro noduog dala, kendo gibiro donjo e dala ka gimor kendo ka giil. Muma wacho ni kamano joma Ruoth Nyasaye osewaro noduog dala, ginidonj Sayun ka gikok gi mor, kendo ka mor mosiko pong'o chunygi chutho. Giniwuoth ka gimor kendo ka giil, to kuyo gi parruok nolal nono. Matiende kare kuyo mwasebedo kwa kuyo e piny kani, Nyasaye nyalo tieke. Nyaka parruok mwasebedo kwa parrego, kare Nyasaye nyalo tieke. Nyaka chandruok mwasebedo kwa chandrego, kare Nyasaye nyalo tieke. Nyaka luoro mwasebedo kwa luorogo, gimoro amora, kare Nyasaye nyalo tieke. Gimoro amora mwaneno ni ok dhi maber e kit ngimawa, kare Nyasaye nyalo tieke. Gimoro amora mwaparo ni omoko matek mok nyal wuok, kare Nyasaye nyalo gole. En ang'o mineno ka tek ma Nyasaye ok nyal timono? Ang'o mineno komoko e kit ngimani matek? Mineno kotami timo, mineno ka in kata temo gi yore te to ok dhi maber. En ang'o? Kele ni Nyasaye kawuono. Mondo ing'e ni kare Nyasaye no nyalo. En mana nikech gigo timre kit ngimani kaka gitimre no, nikech pok ichiwori ne Nyasaye, pok ichiwo ngimani kuom Nyasaye, pok iketo ngimani e lwet Nyasaye, mondo Nyasaye ma koro iwene, ikoni Jehova an kama achope, agik, agoyo kidi, ok anyal dhi mbele. Koro in mondo ikonya ka, kaw koro. Nikech Yesu wacho ni atonga ne yot. Atonga ne yot. Kech lodi muting'o pek. Mano e kaka wach ni lodi ma in go pek. Tan mara atonga mayot, miya lodi ni no mondo amiyi atonga mayot. Matiende mosetami no koro kaw iket kuome timiye, to sama imiye to obiro miyi mayot. To ngimani biro bedo gi, gi thuolo. Ibiro yudo ka kendo koro iyweyo e dho chunyi. Ibiro yudo ka kendo koro iwuotho maber, kendo pachi koro tem paro motegno, kendo gik mitimo ka dhi mbele nyime maber. Kata nitie Jasigu mabiro chung' e nyimi to biro loyoni. Kata nitie gima ibiro neno ka tek e kit ngimani e wuotho kode to obiro loyoni. Obiro gologi te nyaka gi kuku gi maiye, nyaka mosemoko matek, mosetieko higni gi higni motamore wuok, odhi gologi oko te, obiro mukogi oko te, nikech entie kod teko kendo nyalo. Gin ji adi manyalo wacho ni adier Nyasaye ni wateme Kawuono Zakayo noteme tema. Nowacho ni kawuono adhi budho adhi idho yien mondo ane jali kawuono kokalo. Asetemo gi ndalo mathoth mondo anene to tama. Nikech ajadundo to ji joboche ok anyal neno ng'ani. Kawuono adhi mana wi yien nikech anyalo biro kalo ka kawuono. Waidho wi yien mondo anene kokalo. Nikech asewinjo umbe kuom higni mang'eny. To asegombo mondo mi ane ng'ano gi wang'a. Kawuono bende igombo mondo mi ine Yesu no gi wang'i. Mondo mi ifweny ni kare en wuod Nyasaye adieri, kare onyalo gik ma ok nyalre kuom dhano. Mondo mi wache ni kare Yesu in e Ruoth. Nikech nitie mosemako ngima dhano, ma dhano wuon to ok nyal. To adieri ok gibi nyalo. Ibiro wuotho kendo ibiro luorori mana ka nyange. To pod ibiro duogo kama ne chakeno. To ok inyal. Pod gin mana tie kind ngimani kendo gidagia. Kendo ok gidhi. Gigo tach. Ma giwacho ni kato ok wawuogie. To chieng' ma ne ing'e Yesu wuod Nyasaye ni kare en monyalo gik moko duto, ni kendo en e jawar mar piny, chieng'no ema in bende wang'i noyawre, chieng'no ema chunyi ma iye noyangi ni kare kawuono to ayudo konyruok, chieng'no ema nibed e thuolo, Chieng'no ema nibede kod neno ni kare nyalore duto. Nawuotho awuotha ka ok ang'eyo, to kare nitie gima nyalore ka ma kare ndururu ok ichul. Kuom Yesu ok chule ndururu, wanyisi kawuono. Ibiro kata ka ng'ato koni gol pesa, ibiro golo ndi. Ibiro golo ndi kendo ibiro golo ndi kendo ibiro golo ndi to ok ibiro konyruok. Ka Yesu ok gol kata ndururu. Ok gol. Nokoni amiyou nono, un bende chiwuru nono. Ok gol kata ndururu. Muma wacho ni kik iluor dhano adhana mabiro tho. 12 wacho ni kik iluor dhano adhana mabiro tho. Wasomni kanyo. An awuon ema ahoyo kuom an awuon ema ahoyou kuom mano. Ere gima omiyo uluoro dhano adhana matho kendo maonge ndhathe? Ang'o miwuotho mana kiluoro dhano adhana matho? Asiko ni dhano gi higni manok ma Nyasaye omiye, 70 kata 80. Emomiyo ineno ka jok manok sana makalo 80. Ng'enygi ok chop kata 80 kata 70. To Nyasaye wacho ni ere gima omiyo iluoro dhano adhana ma biro tho? Dhano biro tho, ng'ato ang'ata biro tho, ji te biro tho, gibiro kalo. To Nyasaye to biro siko manyaka chieng'. Koro Nyasaye jiwi ka koni ni ang'o momiyo iluoro dhano mana mabiro tho ni ng'ano biro nega ng'ano biro deya ng'ano biro ira ng'ano biro kuong'a ng'ama nokono nyalo timo gima kamano ring kuom Yesu mondo mi kare ng'e ni ng'atno en ema onyalo tho moweyi en ema kuong' nyalo luwe ma in gweth luwi Nikech Nyasaye oseyiedhi. Nyasaye osekawo chunyi kaachiel kod ringri te, kaachiel kod gigeni te, kaachiel kod ngimani, gimoro amora ma in go Nyasaye kosekawo moketo e lwete, takoni ni onge ng'ato manyalo chako tugo kodi kendo, onge ng'ato manyalo chako muli kendo, nikech Nyasaye no oduong' to en emochueyo dhano. Gimoro ma dhano paro ni nyalo timoni, Nyasaye nigi teko mohinge nikech Nyasaye nomochweye. Onge rieko ma dhano nigo ma Nyasaye kia. Onge rieko ma dhano nigo manyalo Nyasaye. Onge kata achiel. Nyasaye no ema duong'. Duong' mondo odog ne Jawar e polo malo. Nikech mowacho ni kik wi wil gi Nyasaye. Nyasachi ma jachwechni. Mano mowacho. Kik wi wil gi Nyasaye, Nyasaye ma jachwechni. Kendo kik kibaji goyi, gimoro amora kik buogi, nikech Nyasaye nitie, Nyasaye ma jachwechni. Kibaji ma goyi no ok en mar Nyasaye. Ema Nyasaye okoni kik kibaji goyi. Nikech kibaji ok en mar Nyasaye. Kibaji en mar jachien jawasigu. To Muma wacho ni kik kibaji goyi. Nikech kik kibaji goyi. Sama wiyi ok owil gi Nyasaye no, kibaji onge ma nyalo biro goyi. Nikech ng'ama ing'eyo en Nyasaye. Teko duto te mag mudho ohingo. Teko duto te mag mudho otieko. Teko duto te mag mudho oketho. Teko duto te mag mudho go chonggi e nyime. Onge teko mar mudho manyalo loyo teko ma Nyasaye. Emomiyo wacho ni kik uwil kode. To gima tek, gima rach ma kit ngima dhano en ni dhano wigi osewil gi Nyasaye. Gimanyo gik ma ok nyal konyo, gimanyo gik ma onge kod, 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 kod geno, gimanyo gik ma onge kod kony, gimanyo gik ma ok nyal terogi kamoro amora. Muma wacho niya, ni kik wi wil gi wach, gi, gi, gi wach Nyasaye. Kik wi wil gi Nyasaye, Ruoth Nyasaye ma jachwechni. To ang'o momiyo wiwa wil gi Nyasaye ma jachwechwa seche ka sa? Seche duto te wiwa wil gi Nyasaye nikech ang'o? Emomiyo kata go chongwa piny mondo walam Nyasaye samoro iyudo ka tek. Kata nawer ni Nyasaye mondo ipake Nyasaye samoro iyudo ka tek. Nitie moko ma wigi wigi jomoko be ma wigi kuot kata wacho ni Ruoth opakno kende kendo ji ok onyal wacho ni tek nikech wiye dwa wil gi Nyasaye. To mago gin teko mag mudho ma Nyasaye wacho ni kik wi wil kode. Emomiyo yudo kwaringo ka gi kacha. An gi chandruok kawuono kendo kiny an gi chandruok. Nikech awe Nyasaye. Dwaro ni mondo wasik kuom Nyasaye no kendo wamak gi lwetwa ariyo. Mondo wang'e ni kare Nyasaye maduong' kendo manyalo timo gik madongo. Owacho ni abiro gonyi. Ok initho, chiemo bende ok nochandi. Nyasaye no kisemake midak kuome maber mirite. Owacho ni obiro gonyi kuom tonde ka tonde gi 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 gik moko duto te motweyigo. Gi lodi duto te mogang kuomi. Nyasaye wacho ni obiro gonyi kendo obiro keti thuolo. To kata mana gimoro amora ok ibi chando, kata chiemo michamo kende ok inichandi. Fwadhruok matiende fwadhruok duto te obiro golo kuomi. Achiedh nade duto te obiro golo kuomi. Dhier te obiro golo kuomi. An ang'e ni gimoro amora yudo kuom Nyasaye. To ema nikech koro chunje mag mudho osedonjo e piny, koro wuondo ji ni nitie gik moko mabeyo ma ginyalo konyogo ji ma Nyasaye ok nyal chiwo. Takoni ni mago miriambo te, mago mag wito ji kendo golo chuny ji kuom Nyasaye. Nyasaye owuon wachne ler kabisa kendo wacho ni obiro gonyi kendo obiro keti thuolo, to kata mana chiemo kende ok inikosi. Kwani ok en emochwe gimoro amora, nyaka chiemo ma ji chamogo ok en emochweyo. Kotamore ni koth ok chwe, ji biro keyo, ok nyal keyo. Miyo gimoro amora en emomiyo dhano. Gimoro amora en emokelo. Kuom mano, gimoro amora ma chuny dhano dwaro, Nyasaye biro chiwo. Duong' kod pak odog ni Jehova e polo malo. Ang'o miwachoga ni nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto? De ni ok onyal gik moko duto, ok wacho ni onyalo gik moko duto. Ang'o miwacho ni an e Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto? Yawa to kare wach dhok maler alera ni ang'o mondo wawinje kendo kawe kaka en no ni gik ma, gik moko duto kwan gi te Ting'eno nyalo gi te. Kwan gi te. To nyalo gi te. Nikech wacho ni matek kuom dhano. To nyalore kuome. Matiende onyalo gik moko te. Nyaka matek kuomino. Nyaka mineno komoko ma ok tamre wuok no. Nyasaye no nyalo. En sida, shida mane ma in go? Chandruok mane mineno komaki? Achiedh nade ma in go e kit ngimani? Ang'o mineno ka sandi sa ka sa miparo Nyasaye ne ok nyal golo? To wacho maber, an Nyasaye, an Nyasaye manyalo gik moko duto. Kisomo kisomo wes 15 wacho niya, wacho ni an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu mamiyo nam gingore, mi apaka wuo, nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. En nyinge, mano nyinge. Ok kata nonyalo anyala, mano nyinge. Mowacho ni nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano nying Nyasaye. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mano nyinge te kaka en no. Muma wacho kamano. Koro ka mano te en nyinge, to kara ang'o matek? Ang'o momoko? Ang'o modong'? Ang'o ma ok nyal nyalore? Ang'o mineno kohingino? Ang'o ma thagi? To en ang'o ma sandi mineno ka ok onyal nyalono? Nyasaye no nyalo. Haleluya. Nyasaye no nyalo. Owacho ni oseketo wechene e dhou. E dhowa osekete wechene. To wan e tipo mar lwete. Kendo wan e joge. Muma wacho kamano 16 ni aseketo wechena e dhou mi apandou e tipo mar lweta. Nyasaye osepandowa e tipo mar lwete. Haleluya. Osepandowa e tipo mar lwete. Oketo, oketo wachne dhowa kendo osepandowa e, kite ma, kite ma, e tipo mar lwete kendo wacho niya Ai, ka ayaro polo kendo ka aketo mise mar piny bende kawachonu un jo-Sayun ni un e joga. Bende kawachonu un jo-Sayun ni un e joga. Wan e jo-Nyasaye. Wan e jo-Nyasaye. To ka Nyasaye nyinge iluongo ni Nyasaye, Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, to wan e joge, kara ang'o ma ok nyalre koro? Pimnae kawuono to ang'o ma ok nyal nyalre kuome koro? Owacho ni a malo, a malo. To ndiko machon wacho ni jiwri, Jiwri, chungi. Jiwri, jiwri, chungi. Ndiko masani wacho ni amalo, amalo. Machon wacho ni jiwri, jiwri, chungi. Dijiwri mondo ichung' malo. Dijiwri mondo ichung' malo e nyim Nyasaye. Dijiwri kama intie minyosorieno mondo ichung' malo miluong nying Nyasaye. Dijiwri kama intieno ma paro dwa negino. Ma samoro iparo kata ni adera atho a e piny ka. Kanyo ma Nyasaye dwari sani chung'ie, ia malo sani, iluong nyinge. Nikech wacho ni oseketo wachne e dhogi. Ni to in e ng'ate. To oseketo wachne cha e dhogi. Koro chiwri seche ainagi mondo ichung' malo mondo mi iluong nying Nyasaye no, luong nying Jehova no. Mondo mi orom kodi e sama owinjore. Mondo mi okonyi kendo oresi. Aduoko ne Jehova erokamano nikech ang'eyo ni nitie ng'ato modhi konyo seche machalo kamagi. Weche momaki mapek Weche momaki mapek. Winjo ka chuo chunyi ma iye. Otieno kinindo to ok inindi. Nindo ok bi e wang'i, nindo ok teri. Nikech parruok ma in go, gik mineno ka nie chunyi ma iye, gi lit ma in go. Pi wang'i bende ywak, iywak mi ywak pi wang'i chwer. Pi wang'i chwer. Intie kod lit e kit ngimani. Nitie gima idwaro mondo otimre to tamore timore. Nyasaye wacho kawuono ni en ema onyalo gik moko duto. Aduoko ne Nyasaye erokamano kamoro amora ma intie, adwaro mondo alamie kodi seche machalo kamagi. To paro moro amora ma intie, chandruok moro ma intie, gimoro amora mineno ka ohingo, ohingo pachi kendo ohingi kendo Iwinjo ka pek mantie, onge thuolo rem mondo waket e nyim Nyasaye seche ainagi. Walam Nyasaye no to wane ane ka ok dhi timore. Yie kende ka in go to dhi timore nikech owacho ni an e Nyasaye nyinga en Nyasaye manyalo gik moko duto. Waluonge kawuono Nyasaye manyalo gik moko duto, mano e nyinge. Mondo wanene kaka odhi ok odhi nyalo. Duong' kod pak odog ne Jehova polo malo. Kul wiyi kama intie mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe aduokoni erokamano. Ng'atni jatichni Nyasaye osewinjo wachni. To wachni en wach maler. To kendo isedimbonwa ni in e Nyasaye manyalo gik moko duto. Isedimbonwa kawuono ni mondo wachung' malo kendo waluong nyingi nikech wachni iseketo e dhowa. Nyasaye janeno mara aketo e lweti seche machalo kamagi. Entie kod pek e chunye maiye. Oywak Nyasaye Pache oseol, chunye ma iye oseol. Nitie weche mang'eny mogangore kuome. Nitie weche mang'eny machando pache. Entie kod buche moyalo. Nitie gik ma ji laro kode madwa maye. Nitie nyaka weche mosekethore e kit ngimane. Nitie nyaka tuo machame achama, otamore chango. Nitie nyaka gope madwa goye piny. Nitie nyaka nyathi mosebedo ka chando pach Nyasaye ma nyaka drugs osebedo ka dwa rano kendo dwa keto raura kaachiel kod kong'o mer mag anjawo. Nyasaye aketo gi lweti. Nyaka nyathi Nyasaye ma kar bedo ka keny otamore. Bende aketo e lweti seche machalo kamagi Jehova. Nyaka mamano ma bende dak e ode otame. Nyasaye ni bende akete e lweti seche machalo kamagi. Mondo duong' kod pak odog ni polo malo nikech Nyasaye manyalo gik moko duto. Pargie Nyasaye seche aina gi Nyasach kwe. Ilimgie nikech ijalimbe. Itimnegi maber. Fwenyri ne gin Nyasaye. To mondo mi iyawnegi yore. Nyasaye mondo mi iresgi. Kel resruok e kit ngimagi. Kel lokruok kaachiel kod pogruok e kit ngimagi. Nyasaye mondo gitini kendo ging'e ni kare in Nyasaye adieri. Kendo ni nyingi adieri en Nyasaye manyalo gik moko duto. Aduokoni erokamano nikech idhi timonegi maber. Duong' kod pak odog ni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Lamo mwalamo no Nyasaye dhi timo maber kendo dhi konyo ng'ato. Adwa nalame gi ng'ato mapok oyudo Yesu madwa yudo warruok. Nikech owacho ni jogene mowar nowuothi nowuothi e nam mobaro. Kama ineno ni intie ni in e ataro mar pi. In e nam mager ma ok inyal wuothe be. To namno dwa, dwa nimo kodi. Miyo Nyasaye no dwa ni mondo owar dhood chunyi. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri. War dhood chunya. Golna richona duto te. Keta abed thuolo. To ndik nyinga e kitabu mar ngima. Gol nyinga e kitabu mar tho. Gwedha kendo irita ndalo duto te. To anatini kendo analuwi. Adwokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono many kanisa ma iyale injili kendo ipuonjo wach Nyasaye maber kendo kama ji owarore. To Nyasaye biro dhach kodi maber, biro riti, biro teloni, ibiro dong, bedo gi dongruok e kit ngimani kendo ibiro ng'e wach Nyasaye. Namba na en 0722 944 623 kata 0731 495 873. En e screen ka. Screen ka, ng'i ka, ibiro neno namba na kanyo. Go namba no, walam Nyasaye, Nyasaye biro timo maber. Ng'at ruoth kik i flash go aga simu to wabiro wuoyo. Nyasaye Nyasaye ma jang'wono kod Nyasaye ma jaber. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom miyo thuolo makende. Adwoko ne Nyasaye erokamano kuom Lolwe TV kaachiel kod jotich mag Lolwe. Nyasaye omed gwedhu mathoth, Nyasaye omed ting'ou malo kendo Nyasaye omed ritou ndalo duto te. Duong' kod pak odog Nyasaye Jehova e polo malo. Ng'wono. Amen. Shalom. Warom kendo juma manyien. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi jaler, dwaro ni otim.